Kwa mbele ni jodak e gwenge mag Kuria East dwaro mondo mi piny owacho bi kod yore mag tieko kuo mar jamni magiwacho ni thiro dongruok e gwengego. Bende gidwaro mondo mi piny owacho konygi yudo jambgi ma osebed ka ikwalo. Kuo mar jamni pod en midhiero ma okwego mag Kuria e kaunti ma Migori. Ok osebedo mana kuo mag jamni kende, to bende moko moganda e gwego mag Kuria osewito ngimagi e kinde ma gitemo kedo kod jokuogigo mag dhok. Nyaka sani de gwego mag Kuria East wach ni kinde mar higa achiel mokalo giselalo dhok maromo 120. From the last year mpaka sahi we are asking for more than 120 kettles na mbuzi na ng'ombe na makondo hatuhesabu. 24 hours tupewa hao ng'ombe. Pia sisi tunataka kupeleka watoto shule, tunataka kusomesha. Jana mwezi wa 9 ng'ombe zetu zilibiwa ng'ombe 44 na mtu kuuliwa. Hadi wa leo huu ng'ombe hizo hazijaweza kurejeshwa. Jodak ma Kuria East koro sea pisas magarite kwe kuom rem etiko kuo mag jamni gwengego kagiwacho ni moko ma pisas magarite kwe koro sethiro okenge mar kedo kod kuogo mag jamni. Tukitaka kufata ng'ombe zetu huku tunawekewa kiswahili nyingi na watu wetu kutoka Ng'ata. Siku hiyo tulipoibiwa ng'ombe zetu tulipiga ripoti kwa serikali as2 wakafata, lakini hizo ng'ombe walikutana nazo live lakini hawakuweza kutusaidia. Tumekaa mikutano miwili. Mkutano wa kwanza tarehe 12 mwezi wa 9 2003 kijana akauawa na ng'ombe wakaenda, tujarudishiwa hao ng'ombe. Then tarehe 19 ng'ombe wamechukuliwa karibu na kituo cha polisi. Hao ng'ombe wako kwa serikali tungeomba irudishe hao ng'ombe. MC Manti Marwes Kalebwambura wajtie seche moko mapisas magarite kwe ok wacha dieri kwan mag jamni mokwal gino bende koro jimbo koko e gwengego. Wizi wa ng'ombe unatokea kwa sababu wa Kuria na Kalenjin wanashutumiana kwa mashamba na wakora wanaingilia hapo katikati, wanaanza wizi wa ng'ombe. Wanapoibiwa upande wa Kuria kuna kuongeza, wanapoibiwa upande wa Kalenjin wanaongeza idadi kubwa sana. Jodagi makoro wachni kuo mag jamni osethiro chendogo mag dongruok e gwengego mag Kuria. Kabende gimedo ni kuo bende osekelo sigu e kindgi kod jirendegi mawuok e kaunti no Manarok. Na hii imekuwa Kiswahili ambao inakuwa inajirudia rudia. Ng'ombe sikienda huko asirudishwe. Kwa hivyo tunaomba serikali ichukue hatua mara moja, maana hizo ng'ombe ndio tunatumia kwa kulima. Jodak ma Kuria East dwaro mondo koro piny owacho obi kod okenge mag tiko kuo mag jamni makinde ka kinde makoro sewe kod lal mathoth ma oting'o nek mag nyithindgi. George Juma, Ramogi TV, Migori.